Oyawre tarik en 24 dwe mar 8 2022 arwakni machiegni iwinjo nondo mar oboke kokadhe Lolwe TV nyinga Jesse Monde ticha adek kendo an oboke ka Daily Nation gi Standard kaka pile. Daily Nation wacho nango, wacho ni the smoking gun in Raila's petition, wacho ni pek mar bok mabene kono chwal ne doho mar Raila Amolo Odinga kokwedo godo yiero no mar William Ruto kaka ker mano moyier. Gin weche mathoth ahinya kae kendo ite mar ochkwongo mar The Standard bende wachni inside Raila's evidence chalra chala gik ang'o mane iye kanyo, pek mane mabende samoro nitiere petition kata ywak mawang' ni ochwal kanyo. How we plotted Uru's downfall, mano Rigathi Gachagua bende nitiere stoje kanyo ite mar 6 mang'wang'o iye kanyo kang'iyo kanyo. Daily Nation at a glance, hacking did 56 hackers gain access to IBC server to alter results. Mago gik mabende koro page untiere turnout, how many people voted chieng' mano ji manogo kura, constituencies kata kuonde chung' od buche mabende koro lal gin ne gidhi kanyo maromo 27. Duoko lando iluongo nango pando neno. As a result, form of public portal being manipulated. As it appeared, they were at least at 19th, 4 days after declaration of result. Iwacho ni nitiere moko gik moko mabende koro noketi, kendo iwacho ni nitiere moko mabende koro noketi nyaka kano selendi tarik 15 mano juma mokadho, to tarik 19 pod ne nitiere gik moko mabende koro e portal mar IBC koka nochako keti kendo. Koro iwacho ni itemo lal itemo wit oko neno kosango voter inflation. Nitie ji mathoth ahinya mabende koro wacho ni nogo ombulu mabende koro nomede ji 217 yiero no mabende koro nicha Orlando Bugik. Verification and tallying wacho kanyo ni bende Chebukati bende nong'iyo nonono malong'o mago weche mabende koro nitiere duoko ma idwaro ahinya. Supreme Court set to determine highest number of petitions. Iwacho kanyo ni nyaka gie sani joma osechwalo bura e doho kopogore mar Raila Amolo Odinga nitiere 7 moko kendo, kopogore mar Azimio nitiere moko 7 kendo mabende koro osechwal kanyo. Koro doho no dhi ng'iyo anena buche go minyanyuande dhi nywande kod mago mabende samoro inyalo gol bende koro inyalo dhi gol. Ibiro neno kae tipo kae kaka nasechako nyisi nyoro governors koro ng'iewo nafase kata bende jogo mabende koro yier lendo mar ni odiochieng' makiny koro gichamo muma governors 45 ewi 47 ma Kakamega gi Mombasa kende modong' nikech yiero mabende koro pok notim. Mago gik mabende oseng'iyo kanyo. Ka bende ite mar adek en mana wechego mago mag Azimio, gik ma setemo ng'iyo kacha penjo mabende koro penjruok nitiere mathoth ahinya kotenore to kod bura mochwal e doho. Apex Court can't declare winner, petitioners argue. Nitie jok mabende koro nodhi e doho ka gidhi e doho mamalo mondo mi koro wit oko pend chik kata kar chik mano mabende yiene doho mamalo mar Supreme Court mondo mi oland jaloch ko mar ker bang' ka koro otim tallying kendo kata ochako kwano ombulu kendo ka doho wacho ni kwano ombulu kendo to ni ng'awa yude no ema bende koro yango kaka jaloch gidhi e doho mondo mi giwacho ni mano ok en gima kare. Lawyers swing of IBC chiefs in election petitions immaterial. Iwacho kanyo okinde moko wacho ni donjo ne commissioners mag IBC nikech koro ne gitimo ketho yiero koyo ne gitimo ketho ok en gima kare. Ite mar 5 Azimio us MPs ahead of speaker election. Azimio jotelo moyier mag Azimio moloto mag jood bura gi speaker moloto mag jood bura neno kanyo kano romo kanyo kendo jakom ODM John Mbadi ne loso kodegi ka giwinjore gi duol achiel ne gidhi siro ng'atgi mondo koro bed speaker. Jogo mabende koro chwal nyingi kanyo nitiere Kalonzo Musyoka meno gai mar Wiper kaachiel to kod Farah Malima bende en jalopne. Mage jok mabende dhiro mondo ng'at achiel obed speaker nikech kwan ma gintiere godo bende gitemo nyisa nena kanyo. Tipo mag governors mabende dhi chamo makiny gin magipong'o boke piny kae. Gachagua, how we plotted Uru's downfall in Mount Kenya region. Mano lero kanyo kaka bende gitemo timo matek ahinya campaigns magineno ni koro Uhuru ne obedo ok onge kod duol e gwengege ma owuoke. Ministry denies swine flu outbreak. Mano migawo mar thieth e county ma Nakuru koro wacho kanyo ni gino ok en swine flu kata ok en athung'a kata athung'a mar anguro H1N1
to ni ena ng'ich moro mabende koro wuok, mano gima bende koro giwacho. To kata kamano en gima wacho ni oselal gi ngima nyathi moro achiel kendo ji 100 noseyud kode kamano. Koro weche ma giwacho ka ni ok en adier. Dr. Moth bende wacho ni en outbreak. Mano director mar health Patrick Moth wacho ni the outbreak of swine flu is not something that should be taken lightly and faulted the county for making an announcement without involving the health ministry. Wacho kanyo ni wach mar athung'a mar nguruweni kata swine flu ok en gima ikawo mayot madang county ka wuog kende kendo giland ni en swine flu kapok ne ginyiso migawo mochung' ne weche mag thieth e Kenya mangima. Onego bed ni migawo mar thieth monego bed ni ng'iyo to mano ma gin ma giland gima kamano, ok ni county koro kawe lwetgi ng'ino ma bende gilando ni tuo no muoch. 3 to hang after take links get murder gangre mago ji mabende kono yodi kod kosa 2017 gikone to koro bura ng'ado negi. How in fighting so Ruto Raila lose kisses. Wacho ni koro dhaw ma iye ka iye nomiyo koro nitiere jogo mabende koro nowito kombe nikech yudo ka jochung' moko ne nitie mang'eny koro Azimio kamoro yudo UDA kadho, moko bende nitie mang'eny mag jo UDA jo Azimio kadho. Boneno kanyo tipo ma opogore opogore. Kibwana joins Kenya Kwanza, mano gavana mawuok Kivutha Kibwana koro riwore kanyo to kod William Ruto kendo koro en odhi bedo achiel kuom jogo magino kinde mabende dhi kedo ne Ruto e Supreme Court. Iboneno tipo kanyo kane giromo kod Ruto gwengego mag Karen kata od dalane mantiere Karen. Mago weche mabende nitiere kanyo. Governors kaka senyisi lendo kae ahinya kaka kiny girwako ji saa 3 thoth gi saa 3 kuma bende koro kiny gichamo muma giduto. Weche moko bende kono tie ite kae bong'e weche mathoth nyapa jondiko ka we must urgently rethink our poll campaign financing wins. Mano jata tije ma ochung' ne ute weche mag fwambo kata Media Council of Kenya Victor Bwire pache ogolo kanyo kotendo kanyo kowacho ni pesa dhe kaka itimo campaign e pacho kae en gima bende koro buogo kata ngima jomoko nikech en wach mabende koro pesa itiyo godo maka samoro ka idwa donje siasa tionge pesa ti wacha ni wawera go dhi bele gi tich matimo wawera gi siasa. Tokeka the scrambled for limited junior high places. Wacho kanyo ni nitiere kaka junior secondary school nafas mabende koro dwarore kata kuonde mabende koro dwarore ma counties mathoth ahinya kaka Kakamega otelo kanyo iluwe kanyo gi Bungoma, Nairobi, Nakuru, Kilifi, Migori, Homa Bay, Narok, Kisumu, Busia to kod mago mabende koro dwaro ji mathindo gin Lamu, Isiolo, Taita Taveta, Nyeri, Tharaka Nithi, Embu, Samburu, Tana River, Marsabit gi Garissa ibong'io kanyo. Ite ma ye bende koro iboneno kanyo weche mago mag tuke ka bende koro pitch Manchester United ichubai nitiere kanyo ite mar 47 kaka Manchester United nogoyo Liverpool gonde 2-1 tugo mbeni cha koro tugi nyocha otieno. Kang'iyo The Standard inside Raila's evidence mana weche mabende koro ne nitiere ga penjo mathoth ahinya bende nitiere koro idhi keti kanyo tang'o mabende koro timore 140,028 missing unexplained number of votes kura mabende koro iwacho no lal to kod 0.01 ok en iwacho ni ok en percentage ten kwan mag ombologo mabende koro ochung'ne ok en percentage mane gima bende koro giwacho ok en 0.01% kaka jo Kenya ni chamoki cha iwacho ni percentage mani cha bene Ruto koro na yudo kogo kwano go te bene 49.99999 nyiso ni ne 50 no poko chopo to ng'eni eno ne chopo 50 plus 1 koro kato bed rounded off to ne plus 1 cha ne podong nikech points mang'eny gi 33,208 number of sample voters in 8 counties not given 6 ballot gana 33 ma joma nokong'e okomi ni to koro ballot papers be nomigi 6 kaka niche miyo ji kod constituency 27 maende nicha koro kolande kaachiel to kod counties 2 ma yiero mekgi ochor kalure kendo nomiyo okoro loton out nobedo nikech ji owacho ni oyo koro an koro kadhigo kura nikech chero chalni wadbuogo chodiriyo. Raila named 4 counties where his voters were stolen and added to Ruto in petition. Bong'io ka ite mar 2 gi mar 3 oler kayo ng'injgi matindo county ma Bomet, county ma Kiambu to kod county mane kae to kod counties mabende koro nitiere kae boneno kanyo kaka ondikni ok ni koro ondikni ni ondike in words to lerni kae kaka kami example Bomet Chepalungu Raila noyudo 61 from 34A mano mogo picha cha physical copy to moor kucho to oruch 6 odong 1 koro odong 1 oruch 6 cha to ket 01 to
60 mogol ewi mar Raila cha odhi omed ewi mar Ruto, ka Ruto noyudo 109 to koro Ruto form 34A mokete e portal mar IEBC en 169. Mano mana ranyisi, to gin kai mathoth ahinya. Page mar 2-3 nyasomo mondo ing'e kaka gik moko iwacho ni koro nobed. IEBC accused of changing forms 34A and B uploaded on portal. Mane wacho bende koro ranyisi kanyo kako loke picha mambene koro ni neno kano bedo sign gi agents cha gimor portal mar IEBC. Koro yudo ka pogruok nitie kaka ondos mar ng'ato to med mar ng'ato machielo. Your math is wrong, don't tell Chebukati. Mano nitiere iwacho kanyo ni koro duol mano mar IEBC iwacho kanyo ni koro iwacho ni wach makamano. Lecturer mar university moro wacho ni the presidential election results announced by IEBC chairman Fula Chebukati are mathematically incorrect. Wacho ni kwan manogoyo ne rach ahinya, kendo mano japuonj mar kwano mbalariany mowacho ni kwan mar Chebukati ok donji kata matin. Inside Kenya's history of legal battle for the seat of power, mi kanyo history kaka weche mago mag doho nochako kombe gi mago mag ker ndalo moya neno Kibaki kanyo bende. How court verdicts have shaped recent election. Commissioner Abdi Gulie ntiere pichane kanyo kod weche mathoth ahinya. Concern of attacks on and missed deaths of IEBC staffs, kaka officers mag IEBC koro moko tho. Return cane and arrest cases of student unrest, say CS Mago. Wacho ni koro duokuru boka mondo mi koro wach mar wang'o skunde kod weche go mago mag koso luore skunde bendo bedi. Boneno tipo kanyo mar Juan Julius Juan man jagoro migawo mar weche mago mag somo madiere to kod mag nyithindo mathindo kano wuotho kanyo Kisumu Boys chengeso kanicha school no utege wang' mogoka. A blessing and a curse for Embu families. Mago weche mago mag pur kanyo. Boneno tipo kanyo mag governors mabete koro dhi chamo makiny kaka bende koro girwako ji kanyo. Boost for rice farmers. Jitters over pending bills as governors begin come. Jogo bende koro nigi gope. Unique view on presidential vote. Hard question on poll. Gin mana weche go, kendo koro gin weche mathoth ahinya. Toke kae weche mago mag tuke kae mathoth ahinya manotimore nyocha kod mabende bro bedo ka dhi nyime. Rite masani mane nondo mar oboke mabende koro nyalo nono mathoth king'iewo ting'i weche go. Nyinga Jesse Omondi.